Oyaore nyakwara muga juang kendo machiegni e chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 27 dwe mar ang'wen higa mar 2021. Nyinga Chris Owino, an kod oboke adek nyim od bura. Kweth motelne kod Opiyo Wandayi mano jo od bura ma Ugunja dwaro ni jo od bura ogoyo ombulu kata otwag ewi bil mar BBI maonge timo lokruok moro amora, ka kweth mar ariyo mar ODM motelne kod Senator Masia James Agri Bob Orengo jo od bura mar Arieda Otiende Amolo kaachiel gi okil Kamaloka kendo Senator ma Nyamira Okong'o Mogeni dwaro ni otim lokruok ewi bil mar BBI. Koro ma osekelo pogruok mar paro kendo ywarruok e kind jo od bura mag ODM kalure kod wach mar BBI. Oboke mar ang'wen pod loso mana e pogruok mar paro kind kweth ariyo mag jo od bura manie duond od bura mar ODM ewi bil mar BBI, ka kweth moro motelne kod Opiyo Wandayi dwaro ni jo od bura otwag kendo go ombulu ewi BBI maonge timo lokruok moro amora, ka kweth mar ariyo motelne kod Senator James Orengo Otiende Amolo kaachiel kod Okong'o Mogeni dwaro ni otim lokruok ewi bil mar BBI motelo ne twak kendo goyo ombulu ewiye. Oboke mar abich, Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro ne oyawo kambi mar loso electronics e mbalariany mar Dedan Kimathi University mano e pacho kae. Odiochieng' manyoro jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne oyawo kambi madhi loso electronics e mbalariany mar Dedan Kimathi, kendo electronics koselos gi pacho kae tibiro tero gi e pinje maoko kaka exports. Oboke mar auchiel loso ewi ji ang'wen ma olal nyaka sani kendo pod ok ong'en to gidhi kure. Ji ang'wen gi mano olal e gwenge kata kar dak ma Kitengela pok ong'ere nyaka sani to ne gilal ka gidhi kanye kose ne gibedo abducted kane jomoko onego gin kaachiel kod Jack Anyango Ochieng ma jahigni 37, Benjamin Amache ma jahigni 30, Elijah Obuongo 35 kaachiel kod Brian Oduor Wambua. Magi ji ang'wen mane odak e kar dak ma Kitengela, kata kamano ne gilal kuom thuolo e juma mokalo kendo nyaka sani pod obila ok ong'eyo kama gintiere. Oboke mar abiriyo loso ewi anyuola moro ma sani koro ywak mokalo bang' ka achiel kuom gi ne otho e lwet obila e stesend obila mayudore e gwenge mag Nakuru. Oboke mar aboro loso ewi anyuola moro mawuok e piny Kenya mano miyo kaachiel kod nyathine mawuok e pacho kae mane odhi manyo chieth moyiedhi e piny India ma sani koro okwamo kalure kod kwan Kajiado kaachiel kod Kiambu ema gamo midhusi mar COVID-19. Kata kamano nonro mane ogol kod migawo mar thieth yango ni kwan oganda madhi nyime kod gamo midhusi mar COVID-19 e counties mamoko ka Elgeyo Marakwet, Kitui, Mombasa, Murang'a, Laikipia, Kericho kaachiel kod Uasin Gishu ni malo mokalo. Oboke mar 12 loso ewi lweny e kind keny kata gender based violence mosedhi nyime e pacho kae e jumbe mokadho, kana dwe ka dwe nyaka yud ni ng'ato onego jaherane, to jogi gin jok mane okendre ka oherore. Koro penjo biro mathoth ni sani koro hera olokre mana nek. Weche mag ohala, pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro mar cartoon. Tok oboke mar Daily Nation, counties 8 iwacho ni pok oyudo omenda mag tayo weche mag dongruok kuom thuolo maromo dweche 6 sani ka dweche 5. Iwacho ni counties 8 pok otara kuom thuolo maromo dweche 5 bang' ka piny owacho mamalo pok ochwalo negi omenda mag tayo weche mag dongruok. Ma en ler mane ogol kod jakom duol mar governors ma pacho kae Martin Wambora mane owacho ni piny owacho mamalo pok omiyo counties maromo 8 e pacho kae omenda mag chwalo weche mag dongruok kuom thuolo maromo dweche 5 mokalo. Gino momiyo pok gichulo jotich mag osara kuom thuolo mar dweche 5. En tich matek kendo en wach matek mokalo ni itiyo ne piny owacho to dweche 8
kata dweche 5 pok ochuli osara. Ito oboke mar 42 kama otieno ma kawuono tuke mag UEFA Champions League dhi tugore kama Chelsea dhi rakore kod Real Madrid bang'e to Manchester City bende dhi nyago pien kod PSG e semi-final mar UEFA Champions League. Oboke mar 2 kod oboke mar The Standard. Thor mar wache nyimo oboke mar The Standard en 2022 headache for MPs and MCS. 2022 headache for MPs and MCS. En sani kroni wich bar mapek okwako jood bura kaachiel kod MCS maonge kod degree e pacho kae. Wich bar mapek sani koro okwako MCS kaachiel kod jood bura maonge kod degree malore kod chik manie chik mayiero kata Elections Act of 2012 mayango ni ng'ata magombo bedo MCA kaachiel kod jaod bura yiero maduong' mabiro nyaka bed kod lony mar degree. Ma en chik manie pen chike mapacho kae motenore kod weche mag yiero. Chik ma kamano onego bed ni keto e tim higa mar 2017 kata kamano jood bura nochwala nyime nyaka e yiero maduong' mabiro, kendo manyiso ni ka igombo bedo MCA kaachiel kod jaod bura yiero maduong' mabiro to nyaka ibed kod degree. Koro kionge kod lony mar degree to ok bi yieni mar laro kata bedo MCA kaachiel kod jaod bura e pacho kae. Ito oboke mar 4 en ni Judicial Service Commission ne odhi e nyim doho mar Court of Appeal kendo kwedo bura mane ong'ad kod doho mamalo kata High Court mane chungo chenro mar timo interview ne jogo molap dhogi gombo bedo Chief Justice e pacho kae kata jal buche maduong' e pacho kae. Ito oboke mar 6 en ni duol mochung' ne ng'iyo osara mar jotich piny owacho kata Salaries and Remuneration Commission SRC otamore dwaro mar medo osara jotich mag Kenya Ports Authority. Ito oboke mar 7 chenro mar loso duond od bura achiel mag oganda mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi sani koro iwacho no chuo chieng' bang' ka gavana ma Kwale Salim Mvurya ne oyie kod paro mar loso duond od bura achiel mar oganda ma kadho wadh nam chumbi. Gino ma owacho ni dhi kedo gi kanyakla kaachiel kod gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho kaachiel gi nyawadgi ma Kilifi Jeffa Amason Kingi masani koro oriwore mar neno ni giloso duond od bura achiel mag oganda mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi. Ito oboke mar 8 lose wi chik madhi miyo ng'ata madhi dwaro laro kom MCA kaachiel kod MP yiero maduong' mabiro nyaka bed kod lony mar degree. Koro kigombo bedo MCA bura yiero maduong' mabiro nyaka ibed kod lony mar degree. Ito oboke mar 12 gin weche mag somo, weche mag pur, pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro mar cartoon. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama aselero ni otieno makawuono tuke mag UEFA Champions League semi-finals idhi tugo kama Manchester City dhi rakore kod PSG e paw tuke ma Parc des Princes. Bang'e e kinde nogono Chelsea bende Real Madrid e paw tuke ma Santiago de Bernabeu. Mago tuke mag UEFA Champions League semi-finals kama Chelsea dhi tugo kod Real Madrid, PSG bende dhi rwako Manchester City. Tukegi dhi tugo tieno makawuono. Oboke mogikan kod oboke mar The Star kama Thor mar wache nyimo oboke mar The Star en ni Uhuru Raila MPs point out glaring BBI irregularities. En jo od bura motenore kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ose nono moko kuom weche makelo fwere kendo ywaruok ewi bill mar BBI. Jo od bura motenore kod ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ose nono gigo makelo fwere ewi bill mar BBI kama odiochieng' makiny jo od bura dhi timo romo moyiedhi mar twak ewi bill mar BBI. Odiochieng' makiny jo od bura dhi timo romo moyiedhi kama gidhi twake ewi bill mar BBI. Ito oboke mar 2 loso ewi midhusi mar COVID-19 masani koro okwako piny India kama thoth oganda e piny India sani koro gamo kute ma COVID-19. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 motenore kod Raila
kaachiel kod Uhuru osefwenyo gigo makelo ywaruok ewi bill mar BBI kanyalo lidho nyalidho ng'wech. Moko kuom weche makelo ywaruok ewi bill mar BBI en paro mar chuogo ute chung' od bura manyien maromo 70 e pacho kae, kama jood bura moko wacho ni mano en gi tich mar IEBC, to jomoko wacho ni IEBC onego bedna ni imiyo nying constituencies. Paro mar ariyo makelo ywaruok ewi bill mar BBI en ni miyo teko jo od bura timone vetting jogo mogwel ka jotend migepe kaachiel kod permanent secretaries. Wach makelo ywaruok mar adek en mayo teko duol mar National Police Service kendo miyo teko Inspector General of Police. Mano bende osekelo fwere ka jomoko wacho ni BBI dhi miyo teko kata dhi miyo mbi Inspector General of Police kendo mayo duol mar National Police Service teko. Wach ma bende kelo ywaruok ewi bill mar BBI en formula mar pogo omenda ne piny owacho mag counties e pacho kae. Formula mar pogo omenda ne piny owacho mag counties. Ito Oboke mar 6, Jalup Ker William Ruto sani koro oloko chung' mare kendo iwacho ni sani osebedo ka otimo romo kod jo Kenya modak e pinje maoko kata diaspora ka itiyo kod lony manyasani. Wacho ni jalup jatend piny owacho William Ruto sani koro osebedo ka timo romo kendo lalre kod jo Kenya modak e pinje maoko mano diaspora ka otiyo kod lony manyasani kata virtual meetings e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito Oboke mar 7, bill mar BBI sani